mar mondo mi ung'e kaka uyudo omenda to biro nono kaka county tiyo kod omenda. Governors nyalo wacho ni senators seche moko nindo e class kata nindo tiji nikech gin ema gin gi chenro mar dhiro mondo mi okel omenda. To mae ema nyalo miyo weche mag pending bills gi omenda pok ochul medore nikech mano tiju. Ma to nyalo konyo nang'o? Governors osebedo wakoche moko tok gite. Nikech iwacho ni senators ok ti okel ni pesa. Gima gitimoga en ni kodong ka pesa molewo dwe moro achiel ka dwe moro ariyo to wacho ni pesa pok opira ng'o ok obiro e county nikech sani endi dwe ni pok ochulo osara. Kochulo osara ma dwe ni penjo manyadhi en niya odonje tich karang'o. Governors wagi kite odonje tich dwe mar 8 higa 2022. Iro wacho ni chakre higa 2022 nyaka msara molewo dwe achiel ni endi pesa ma pok odonje county. Pesa hizo donje county. Samoro ka dwe machiel moyo pesa obire. Adieri mantie en kaka ne okolo Migori county. Kigo kwan peste moseto nyaka ne terwa e od bura. Igo kwan mag pesa ma waluongo ni equal share. Igo kwan ma waluongo ni additional revenue. Ichaki igo additional allocation, revenue allocation momede gi sirikal mopore gi pesa ma gipogo e kindi gi sirikal. Ichaki igo kwan ma World Bank kelo ka achiel koda osiepewa ma oko kaka ambassadors moko kilo pesa moro kama chaki go kwan ma governor choko kaka Migori county sani endi governor marwa choko usuru ma governor choko governor choko sani endi Migori county ochoko usuru manyadhi million 500 kod 12 manyiso ni kigoyo igni ariyo gi nus ochoko higa million 500 kod 12. Koro kata kiwacho ni igni ariyo gi nus mosekalo gi eki nigo wakwana ni million 500 go eko manyiso ni igni ariyo go eko te governor mar osechoko 1.5 billion achiel kod nus. Pending bills ma Migori ing'eni en pesa di 1.7 billion. Winja maber. Pending bill ma Migori en 1.7 billion achiel nukta 7. Koro yudo ka pesa mosedonje lwet governor ochomo 20 billion. Tiwacho ni pesa pok obiro e county. To senators osedhi mogore na pesa gi eki mochoro pesa gi eki kaka Migori en 20 billion nyaka nwabi. Koro 20 billion mosebiro ni endi ok nyati dwe achiel ma samo msara moro leo ne omiyo pok chulo pending bills. To dwe achiel msara Migori dwe achiel samotin ne kata mana million 300 iseyudo billion 20 dak ichul pending bills gi e dhogi